Estema oganda onagi dhi nyime gi yuago jating dai mar migosi Raila Odinga mano George Oduor. Oganda mamoko pod ok ong'eyo malong'o ni to mosenindo Oduor ne en ng'a kendo ne ochalo nade. Jafwambo marwa Eric Owenga olosonwa sigana mar Oduor bedo machiegni gi migosi Odinga kuom thuolo maromo higni 30. Lwasi mar lit podi okwako chuny osiepe, wede gi anyuola mag George Oduor kaluwore kod tho mare mar tich adek jumani. Nonro mare ok yande ni lela mar jopiny. Oduor hihie en wuod Alego Seje to bang'e anyuola mare nodaro dhi gedo Game Kaudha e Siaya County. Jimodhuro yande thoro nene e tok kata machiegni gi ogai mar ODM Raila Odinga kamoro amora. Adieri makende koyo bedo jarit mar Odinga nochiegni kode mokalo. George en osiepna kendo iluongo nu ejumit wak mara. George wachako tiyo kod jakom kapod jakom ok ochako bedo MP ma area ni. Peter Mala en achiel kuom rowere mane okale matek mokalo thurka kinde chakruok mar kedo ne dwaro kelo duond buche bura mag siasa e thurka. Kendo nyaka tho George Oduor ne pod gin osiepe mokalo. To jogo duto mane watiyogo kwachako tiyo ka jakom gi George, an wang'o ka kendo sani an kende en maduong'ie machiegni gi jakom. Koro George ne en ng'ama discipline kabisa. To kuno nyali nyisi secret ma ichunye. E kedo ni George Oduor ne en achiel kuom rowere kinde no. Mano chak higni 91 nyaka 92 kanyo. George discipline mare ne en discipline moka National Youth Service. Ok no jalweny. To no act kaka jalweny. Nitie gik moko mano nyalo puonjowa. Masa mwadhi operation to watimo kaka jalweny. Koro jogo duto mane tok jakom ng'eny gi nong'en gin jolweny. Operation mag achiel kuom George gir yemane konyowa kachiel golo mombo wade mane gin jolweny. E kedo mar kelo duond buche modhuro e pacho ka ne ok yot. Kendo migosi Raila Amolo Odinga nongirore e dwaro makama, dwaro mabende nobalo kod telo mathurka mar KANU mane otele gi jatend piny machon mosenindo Daniel Moi. To kalure kod kit siasa makinde no, rowere kaka Mala gi George Oduor ne ok odong' chien kalure kod ting' mane gin godo gi sechego. Koro bang'e kane jakom donjo 92 ne wan tim maduong' kabisa. Tim moro ne wuok Kariobangi mano ten nyam. George Oduor ne wuok Dandora Gangunyo. Majimbo ne wuok Dandora. Nyamoya ga an wana wuok Ibiraka. Tibwana miluongo no Otieno ne wuok Dagoreti. Odhiambo Church ne wuok Loka Lang'ata. Odhiambo Rakula ne wuok Golf Course. Koro jogi duto ne gin tim mane watiyo tim mang'eny. George Oduor ne ochako bedo jating dai mar migosi Raila Odinga higa mar 1995, to ere kaka ne ochopo kae ma oyudre gi ting' machalo kama. Seche mane wani tim, ing'en tim kuntie, wunie muriero leader maru madhi telonu. Wan mane wayiero George mondo telnwa. Ka ng'ama ne wuotho gi jakom miluongo ni Kaparo, mane odak Athi River, notho. En iluonge ni Jakanyada. Koro bwana ne kanotho, ng'ama ne wanyalo keto bedo gi jakom, jito ne ng'eny ma dhano ne laro. To kauli no kalo ni George kalure kod discipline mentie kod ler mare nikech wadwaro jakom muth ng'ama ler. Yomien wakawo George. E thuolo ni duto mosenindo George Oduor osebedo jal mochiwre gi pache, gi chunye kod adieri mare duto e bedo jating dai kendo jarit mar migosi Odinga maonge mindni kata matin. Kendo kaka jarit jasiasa marahuma yande oyudre kama diny kendo e lwasi matek. Ka Kenya ne pok obedo piny mar multiparty, to George gi ne achiel kuom jogo manomaki. Omakgi ndalo saba, botergi e sel, bobet. Kendo kata ka in gi Raila, midekre mang'eny mag sirikal iluwi koni gi kocha. To George ne okalo gik mang'eny. Kane jakom gichako loso wachike, George ne achiel kuom joma nomak, Opiyo Wandayi, masani en minister, Lumumba Wade, masani en kansila Nyakach, wan gi bwana moro miluongo ni Benja, en mukaji ma Kibiraka, wan kod bwana miluongo ni Onyango, Thomas Oduor, the late Thomas Oduor, mage tima no ma kod George Oduor.
Ha maber ne giwuok e jela moko hinygi. To josiasa wuoyo nadi ewi George Oduor? Eric, George nyocha en ng'ama ber. Ing'eyo ni tich ma George nye tiyo mar chiwo arita kwe ne migosi Raila Amolo Odinga ok en tich mar walo. Omiyo ng'ama tiye ok en ng'ama nya bedo thuolo gi ji mang'eny. But George orito tije, George ok awal, to George aomiyo ji luor. Maka ni deal gi George, to obiro nen very straight, obiro koni adiera gik moko kaka gin. Kidwa neno jakom, to obiro nyisi whether it is possible, kata ok nyalre, to no obiro nyisi kendo handle gi luor. Ma ok ng'ama ni nyalo harakisha hii, kaka jo security mang'eny timo, kata nyalo dhiri. Kata kane tek ni ok nyal neno, kata tudori gi jakom, kidhi through George, to George biro nyisi maber ni sani, kawuono to ok nyalre, weya matin. Omiyo George ne jaratiro, ne en jadiera, to ng'ama ne strict e tije, kendo nyoluoro tije kabisa, to jomo deal go bende nyoluoro. Puonj mane ma inyalo sum kuom kido mar George Oduor? Wuok nyaka donj kuom jakom nyaka kawuono ronindo, pok awinjo kuma dhoge jakom. Koro gima ywagon jowa ma sani odong' matiyo maluongo ni security mag jakom, kata security mag any party, kata jatelo moro amora, kata obed mana yudhe ma ipap ka. Discipline obiro miyi nwang'o gimo minyalo yudo mbele. Kuma ni nyalo dhiye, mineno jakom, mine jakom ka George ok ineno ka ni e area no. Ting'eyo ni ng'ama osebedo personal aid mari, en ng'ama ong'eyo weche ni samoro moingo kata nyuola, kata relatives ma intiego. Omiyo ang'eyo ni Raila, migosi Raila owito a very trusted person, mane very personal, mane chiegni kode. Inyalo nwang'o ka kata ka jakom odhi kamoro, to kapoko ochamo gimoro, to George emene nwang'o ka kata toko chiemo go kamiye. Ng'ami nwang'o ka toko ni kata keto ni gimi chamo, nyaka bed ng'ami trust kabisa, to kendo ng'amo understandi mong'eyo gimi chamo. So ang'eyo ni jakom owito ng'ate ma migosi machiegni kode kabisa mo understand. King'iyo higni go, gin higni mang'eny. George Oduor ibiro kowo kare mar yweyo mogik chieng' ngeso tarik 12 mar dweni e dalane Mandori, Asembo. Nyasaye mondo oket chunye kama okwe. Nind gi kwe, George Oduor. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi.